ber mar chopo Nyalenda ayo kanyo okona nyoro ni bura ntiere magala moro kanyo mano alwora ma Nyalenda weche mag lo kod mamoko bende ma yudo kanyo ka ilose e ber mar bende sirkal ni en mane Seth ojende no pongo alap ma Raila Odinga stadium ma Homa Bay ojende mochopo stadium ka kuom nonro mari negi chopo mar medo winjo singo koso mar dhi mondo miyo ogol negi riyo mara gik ma gisebedo ka girito neno kaka dongruoge mabiro kaluo e kin gik mamoko mantiere karkacha depo ni gin oganda mano chopa neno jatend piny Kenya kendo winjo singo mage kod siasa migo e iye kod masomo mapontiere karkae paro mari wi mano Komano Cleophas aparo ni ojende go nochopo ne weche mang'eny mokwongo ng'e ni kaluo wakoni ne wan jomoko ng'iyo gi neno rais ne wanene ka dichiel king'iyo kata President Uhuru Kenyatta en tam ne mar ariyo mo obiro kaluo ka alimowa king'iyo President Kibaki Kisumu ka no oneno mane TV ka e Nairobi area ma Homa Bay gi nokonyono kata king'iyo President Moi magi kuonde mane ok gibiga President Ruto ni e president mosewuotho kaluo ka moloyo presidents modongi te to mano timo nikech oherowa kanineno ka vijende kabiro kanineno ogandawa kobiro e stadium mar Raila Odinga kacha joka nobiro rwako welo president osebedo Homa Bay on Saturday en kanyo Friday ne en kanyo Thursday ne en kanyo to ndalo adek mandineno ka en Homa Bay gi nitiere projects manobiro yao nitiere singo manoketo kendo nitiere gik mang'eny manokelo ne jo Homa Bay koro jomoko mane abe sub counties mopogore mane president okowuothe bende ne biro mondo migigone president erokamano ne gik ma president osekelo negi kendo mondo migiwinje gima president dwa nyiso jo Kenya igeni nitie gimoro ka iluongo ni patriotism ni kaka wan jo Kenya nyaka wabed gi mor nyaka wabed gi ilo mar bedo jo kanyo mar Kenya to president ni miluongo ni a symbol of national unity ni ene mokelo oganda jo Kenya te kanyakla koro kineno ka ji biro kendo ji biro mang'eny kuma president nitiere mano wabiro ir ng'atwa miluongo ni a symbol of national unity wadwa winjo ni wawacho nwang'o maendeleo mane monyalo kelonwa to ka niwinjo ka president no wuoyo e park mar Raila Odinga Stadium niwinjo ko owacho okang' ma sirikal mar bottom up economic transformation agenda osekawo chakre gi donjo e telo nyaka sani king'iyo social health authority SHA iwinjo ko wacho ni SHA tiyo king'iyo affordable housing kokalo through Boma Yangu owacho ni sani ji yudo ute ma chon nok wanyal yudo kendo sani you can own a house obed studio 1 bedroom 2 bedroom yot mondo mi yud kaning'iyo sector mar pur agriculture be gik moko dok piny kanodonjo fertilizer nen 7,500 sani odok piny nyaka 2,500 koro nitie gik mang'eny mane jo Kenya dwaro no winj koa ir president to ne gibiro kanyo mondo mi giwinj gi itgi ok ni ibete radio kata mana ibete TV mondo ne but idwa ni winj mondo iwinja ne wach ma kuome mane gini neno ka ji no pong Madaraka Day to kata ka ning'iyo the environment kata the feel good factor wane waluso gi ji e pap ne waluso kanyo kendo ne waluoro jogo ne mor kabisa gi gima president otimo negi kendo ni winjo ka giwacho ni chakre Homa Bay ni bed devolve kata mondo bi obed county President William Ruto emoseparogi August be pod odok nitiere devolution conference modhi timo kanyo to Cleophas nadana achaka wach gimoro ng'e ni successive governments mosebedo godo osebedo ka marginalize kendo neglect area mar oganda luo koni to mano osebedo mana ka timre nikech siasa ma wasebedo ka wagoyo koro ineno ka sani jowa nigi siso kendo gin gi mor kendo gin gi chuny mar bede sirikal kendo gigi tik gi sirikal that is why ineno anytime ma president obiro
kinde ka kinde ko bag function mora mora iseneno ka ji wawuok e rombgi duto te mondo mi gidhi kendo giwinj gik ma president wacho. To katieko wach Tifa Paul mani wacho cha ayie gi wakili Joshua Nyamori, akia ni en opinion poll manotim kanye to notime gi jomage, nikech kiwuotho Kaluo waka tidhi yudo ni ata malo machopo gimoro 97 kata 98% mek jowa omor gi gik ma President William Samoei Ruto osebedo ka timonwa, nikech en dongruok mineno sani kidhi Kisumu, Mamboleo, Kipsitet Road, contractors ni e yorno kendo gilose okete lam sani. Kidhi e yo madisori ilose, matire ni President Ruto kowacho ni adhi timo to make sure ni gima wacho no otimo, to mani gima pok osebedo ka timre Kaluo waka. En dongruok ma waneno, en ber ma wanyalo neno. King'iyo yawuotwa moket e sirikal, lemo momigi gin lemo madongo dongo kendo gin lemo mosebedo ka kelonwa pogruok. King'iyo gima CS mar timo, sani neno ka last connectivity osebedo mang'eny Kaluo wakoni. Ineno ka stima dhi e dala ka dala. King'iyo CS John Mbadi, ineno ka projects ma president wacho ni dhi tim, ineno ka almost immediately ichako timgi, nikech ing'eni chon ji ne wacho ga ni CS mar finance onge teko moro amora. Ji nyaka ng'e ni CS mar finance no emobete pesa kendo ene mogolo pesa madhi kamoro amora. King'iyo arita kwe mar Kenya, PS Raymond Omolo, programs mang'eny matimore Kaluo ka, obed Widows Empowerment Program, obed Youth Transition Initiative, timore kokalo from PS Raymond Omolo. Magi ber mabiro ne jowa. Koro kineno ka ji wuok oko ni ji dhi rwako President Cleophas, we jowa wuog oko we girwak president. Wan ma wang'e mor kendo wan ma wang'e ber ma president osekelonwa Kaluo ka.